Wacho ni en limbe moweyo kod singo mathoth mag dongruok ma po nono ni oketie tim to nyalo bero ngima jopiny ahinya to sekta mar thieth kod apeyni. E kindeno ne ginyiso yie margi ni limbe ma kamano ok en mar siasa mageto muonyo duond bura mar ODM. Kuom mano to en achiel kuom yore mag chopo winjruok madito manoketie lipot mar NADCO. Eli Owino, ng'enyne be iluonga ni Otieno, an ja Alego Komenya, yo Papiamo kocha. O, kata kamano broad based temo to a ber ni gik ma kata rais biro to promise wagi onego gi reflect ga kata e budget chuth bende. Ma koro ka gise reflect e budget to wang'e gadier ni itimogi. Aseneno ka ker wuotho i boma Kisumu, aseneno kodhi kendo lando gik moko moripo bed ni riwo nyaka broad base ni mondo obed maber. Ok atamra to penjo na chalo mana kama. Wachni ka dichopnu ker, ker odwa bedo jamiriambo ahinya nikech gigi owacho to kwane katimore. Koro seche moko pacha en tieno odwa noywawa mondo wadonji broad base ni to tieko ODM to rum kamano nikech gik mowacho owacho gi awacha mang'eny to ok wawinj kitimo. Kaka ndara ma wuok Rabango ni nyocha oselande to pod ok wane kitime. Koro ka dotom gigo bu gigo dhi kaka dware to wanyalo donji broad base ni wanyalo mor kodo. Ruto sani kanyalo wacho ni mondo ter duoke kende president to ana ana ni datim datamra nang'o? Aduoke nikech sani endi kaluo kaendi ji osebedo ni koro dwa chung' achung'a president aoyaye. Iwinjo ji chung' achung'a e president aoyaye nyaka jomwakia gi jomwakia joma bende onge gima timo ni koro eka sani odwa chung' ni dwa chung' e president. Watamre kendo wawacho ni Ruto kanyalo gombo kendo chung' sani to an kura amiye amiyo orodha ga arodha. President Ruto osebedo president man osedundre mang'eny. Aneno Ruto ber onego omed tiyo ma onge ng'ama diping Ruto. To gima adakwaye go ni otemie mon sani ok nyuol nikech nyuol budget oidho. SHA kibiro to ok oti. Linda mama nene ogolo. Tin wachiw ichuto tin.